chunya odendo Nyasachwa mang'wono nigi erane ogundho pile. Adwaro mondo lem mondo wachaka kodi ikinde machal kama marutho mi wang'wono mondo wayudre kodi kane. Awinje chunya nigi yena erit wach ni nyaka rum biro neno gik ma Nyasaye timoni. Wamiyo nyingi duong' Nyasaye isekela ka sani ayie kod wachni nikech in jadiera Nyasaye. Onge gimoro amora manyalo chungi nyimi metami mokitimo. Kendo onge gima tek mok nyalore kuom nying Yesu Kristo. Jal maneno TV ni jal mawinjo Injili ni kod wachne nigi chandruoge nigi parone. Ruodhwa akwayi kaka jatichni imi itimne hono lok ngimane lok yorene mi paro manyien Nyasaye change itimne hono e nyingodi maler Yesu. Amen. Erokamano ne Nyasaye momiyo wabedo ka kod in. E nying Yesu Kristo mantie kod teko. Nyasaye omiya ng'wono moro matin mondo wuo kodi ka. Ng'wono ni Nyasaye dwaro mondo wawinje wach man kuomi. Ok man kuomi, ok man kuoma, ok man kuom janabi, ok man kuom jaote, to wach man kuom Nyasaye. Ondike muma mar Ezekiel. Nyasaye wuoyo kod Ezekiel mondo dhi nyis choke. Nuwinjo choke motuo to kurr. Nyaka. Gima nyaka en gima ochuni makata kod nok idwa tibiro time. Nyaka uwinjo wach moa kuom Nyasaye. Mane kaka Mumba wache. Koro an bende Nyasaye osekela ka ni nyaka gimoro amora matimi no winj wach. Piwangi no nyaka winj wach, kuyo ni no nyaka winj wach, dwaro ni nyaka winj wach. To wacha mar Nereah, to wach moa kuom Jehova Nyasaye. To maisa magik machini go biro winje wach sani, ok kiny. Kawuono chunje masandigo biro winjo wach. Kawuono rem momakigo biro winjo wach. Jochiende mo oninigo biro winjo wach kawuono. Tuo mosesandino biro winjo wach. Awacho niya, koda gibedi jin gibiro winjo wach. Gibed jochiende mowuok e piny ruodho mudho gibiro winjo wach. Nikech Nyasaye wuoyo maler gi Ezekiel. Ne Ezekiel kone choke motuo kurgo. Nikech kata kawuoyo ka to nitie chogo motuo kuomi. Nitie chogo mar neko momaki. Nitie chogo mar wich wil momaki. Nitie chogo mar pressure momaki. Nitie chogo mar sukari momaki. Yani nitie nyaka chogo mar alsas ma ok inyal chiemo. To kawuono Nyasaye no wuoyo kod Ezekiel mogudu mbusi. Ni Ezekiel wachnegi ni nyaka giwinj wach moa kuom Nyasaye. E kinde machal gima gigo biro winjo wach. Koda gise sandi mi wuotho ka jolemo te mokuny yath kuomi. Mokunye odu mokunye dala ni motim rok nade motim gik moko te sarakazi minyalo tim mag lemo. To kawuono weri gi sarakazi. Kawuono onge sarakazi, kawuono nitiere Nyasaye. Nyaka giwinj wach moa kuom Nyasaye. Gibiro winjo. An ba ng'eyo jal mawuoyo kuomeno, jal mating'o, ang'eyo pekne. Gigo nyaka winj wach kawuono, gibed chunje mag misumbini motami kinyombi, inyuomo to dhi, kawuono gibiro winjo wach. Gibed chunje momako ima ok nyal nyuol. Winji kawuono gidhi. Nyaka giwinj wach, gibiro winjo. Gibed modak ei remo, modak ei choke ei fuone ei ondhudho, modak ei leche. Kata gibed skin disease, kawuono gibiro winjo wach. Kech Muma wacho ni wachnegi ni nyaka giwinj wach to moa kuom Nyasaye, ok moa kuom Nereah, moa kuom Nyasaye polo malo. Wach biro to lwar kuom atami to wach no tiyo nikech ok mara en mar wuon gi, wach no mar wuon gi. Wuon gi no eje chwech, wuon gi no eje rit, wuon gi no Nyasaye manyalo gik moko duto. Nyasaye polo gi piny, Nyasaye piny ngima. Wacho ne Jeremiah Makare ni Jeremiah, be ing'eyo ni an Nyasaye ma Nyasaye ji duto, Nyasaye piny ngima. Onge gima nyalo tama. Koro an be an kani jochiende go biro winjo wach, to ka gisi winjo to nyaka ging'e ni onge gima nyalo tamo Nyasaye.
onge kama dala unoseta majuoke to kawuono ok ang no tam Nyasaye maodi kanyo seta mujokoro kawuono ok ang no tam Nyasaye awacho ni mingi manino osetamu yore miseteme kawuono ok ang no tam Nyasaye nitie teko modake I wach nitiere teko modake I wach ma teko dake en wach Nyasaye mandiko wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo obet molo pala mali gangla madhoga ariyo wach Nyasaye ngima to tiyo muma wacho ni wach mana wach kende kuro nitie wach ma jachin nyaka winji nitie wach ma chandruok nyaka winji nitie wach ma dhier nyaka winji awacho ni nitie wach ma kuong madala nyaka winji nitiere wach ma certificate mokwamo nyaka winji nitiere wach ma promotion motamre ok idhi nyaka winji nitiere wach mufis kama nitie no nyaka winji nitie wach Nyasaye wuogi Ezekiel winji kone chokego ni nyaka giwinj wach to mana wach ma kuom Nyasaye an ba wuoyo kodi sani ni chandruok ni nyaka winj wach to mana ma kuom Nyasaye koda gibedwa go gini mano tho to chier sani kawuono mayalo ni gichier giwuok gibiro winjo wach sani gibiro winjo wach ma kuom Jehova kato bedala makongo nyone piny kawuono gibiro winjo wach ma kuom Nyasaye gibed chunje mag Illuminati ma nyithindo wuok gi school kawuono ikri gidhi kendo kawuono manyaka giweyi magigo sarut magi winj ka nying Yesu loyo gi teko biro yalo Bwana sani ma jochiende biro go sarut e nyime sama wuoyi kodini ok kiny nitie teko mane iwach koro akia gimatimi akia gimatimo dala wakia gimatimo nyuola ni bende akia to ane kamunda nyis gigo ni nyaka giwinj wach moa kuom Nyasaye nke Nyasaye wacho ne Nyasaye piny duto en Nyasaye ji te onge gimo nyalo timo barwan koro jachien machini no ok nyal tamo Nyasaye ma Nyasaye piny te ok nyal tamo Nyasaye ma Nyasaye ji duto ok nyal tamo remo kuwinj wach moa kuom Nyasaye to mae momiyo wacho ni kan ka to kawuono biro pudhgi te muma mar rabar mar chik wacho ni ok nariemb gi dichiel nikech dipo ka gweng piny udong gunda udong thim mundigo chako dake mondo sandu koro sama yalo ni tibiro golgi achiel kachiel bewe chandori kikirokni rit kuom wach mana sama yalo ni mama muro gochona ni na yalo tawacho ni mondo mak TV ni na wacho ne ok na nyalo wacho ne ana wuowe gi joma winja kichakiae sama yalo no bok neni to wach mang'eyo na wacho en mak na TV mane gima wacho koro mama ni wacho na ni na yalo ni kaita kone no mak TV ni to odhi yudo nyathi oket lwete iye gimoro kamana kia ni to koro no mako ich no sodongo en hospital odwa nyuol koro no dhi hospital juma chielo mokalo to poko nyuol ndalo bose kalo koro rem negi koro ko wacho na ni an emana wacho ni no mak TV to no mako moket lwete iye to mako ich nyathi koro dagi wuok ta penje to mami mako ich nyuol ta ando pokinyisa ni antere mana nyisi mak TV daki gocho ni ngeni ni kora mak TV na mako na sayo keto nyathi iye mondo na chak lemo ne nyathi kapod en ich da ko sandi koro ikwamo idiwo imoko juma ngima ka koro wiyororni wiyo ketho munji liel wigi wembe kigocho na nyathi odagi wuok nyathi mani mako ne TV akone bas karo wuok koro nikech sa oromo mondo Nyasaye manorwake no koro mondo gole orome mawiyo jajeni mawiyo lokore mach koka koro manya ndalo cha nyo ng'e ni teko ne ginyalo ne mabiro miye nyathi nikech nosemako TV no mako ich koro unge wach machielo Nyasaye ni koro weyo ochune ni nyaka koro duogi ir Nyasaye ini muda no te dweche chiko no te ne ni ang'o ne en kure
Koro kata sani abiro wuoyo gi chunje go sani nikech Kristo selandona no miya teko. Ane ma Nyasaye Yesu Kristo miya teko marado kod chunje, marado gi jochien nikech Yesu wacho ni teko te polo kende piny osemiya tamiyo ranyisi ma jomo yie no bedgo gini ket lwetgi, gini gol jochiende, joma tuo no changi, gini madh kiri moro to ngi gima notimgi. Mano wach man go adira 100% right. Kata madho onge gima time nikech ondiki na madho marutho rego moluoko moyweyo na madho. Koro kandiko wacho ni gini madh kwiri moro marach onge gima notimgi, en adieri kabisa. In kapok otimoreni to inyalo kawo ne mano miriambo. En adieri an osetimorena makiri no ne ok otima gimoro. Koro an kamunda wachni ni wach madwa somo nyaki winji ni weche te Nyasaye nyalo. Wasomo Jeremia 11 matindo 20 wacho kama. Som koda Jeremia 11 matindo 20. Adwani wasom kodi ekibiru yena somo muma. Amen. Som ekana lamo kachake wesa 18 mondo wachope ma gimomiyo ng'ani ne lemo wecha kodi wesa 18. 18 wiye malo wacho ni Jonathan ochano timo ni Jeremia marach. Nitie wach madwa wuoyo wes 20 kanyo. We wachake 18 wacho ni ya Ruoth Nyasaye nonyisa gik maricho mane wasika dwaro timona. Bas. Mane momiya kuonga wacho ni Nyasaye Nyasaye ji te, Nyasaye piny ngima. Iwinjo ni nonyisa jali gima wasike ne dwaro mondo timne. Aemudho duog iri Yesu Kristo ma jawar. Nyasaye nyalo nyisi gik maricho ma jo wasiki dwaro mondo timni to mana kisiko kuom Nyasaye. Jonathan ochano timo ni Jeremia marach. Nitie joma nyalo chano timo ni marach. Chunje manyalo timo ni marach, osiepe manyalo timo ni marach, wasigu manyalo timo ni marach, tuoche manyalo timo ni marach, anyuola manyalo timo ni marach, kung manyalo timo ni marach. To muma wacho ni kata ka gichano mondo gitim marach, nitiere gik minyalo timni mana dier makende. Kata ka wuoyo ka nyithindi oseran ma in bing'eno rangi. Kata ka yalo ka jochiende bagi gotieno mamoko keti ng'adori imanyo gik minegorigo gotieno kikia ni manyogi nikech wasigu dwano timni marach. Bende kata ka yalo ka isemako ito lwara mako ito lwara gisechano mondo gitimni marach. To muma wacho ni kata ka gichano mondo gitim marach kamano to ndiki Ruoth Nyasaye nonyisa gik maricho mane wasika dwaro timona. Koro kisiko kuom Nyasaye to Nyasachwa biro nyisi gik maricho ma wasigu dwaro timni. Nikech Nyasaye ong'eyo gik maricho te ma wasigu nyalo timoni. Ong'eyo. Koro wan ka mondo watam jachien. Nyasaye nonyisa gik maricho ma wasika dwaro timona. Be iwinjo chunyi ni seng'eyo gima wasigu dwaro timoni to ber ing'eyo. To wadwa wuo teko gi sani. Nikech teko all power and authority Yesu osechiwo. Koro wadwa wuoyo teko wasigu go gi gik maricho ma gisechano mondo gitim. Kendo ni ok ionge tong' nyuol. Jachiene moloro iyi. To ka puono wadwa chime kod teko mar nying molo nying duto. Ne achalo gi nyarombo mogol abila kakia ni idwaro nego. Kendo ne ok ang'eyo ni ichano gik maricho kuoma. Nitie gimoro ma jachien nyalo timoni makata dhi e rumbi. Idhi. Ineno gima timono, idhi. Ichalo ng'ama nindo. Idhi kike kumidhi nikech ok in emitim gi pachi. Ichalo rombo mogole i abila kakia kumitere. To Nyasaye otimo ng'wono moro mokela kasani mondo awachni koda gisemaki ma gichomo kodi kar rombo migole i abila kakia kumitere. To kawuono Nyasaye dhi tari bak. Nyasaye dhi duogi kuma nyionge dhi duogi iri. Kendo kanyo dala ni kethore nikech jachien odagi. To dala ni nyaka chung kawuono.
kanyo yotamore mako ich idhi nyuol tinende kane tich otamore Nyasaye dhi kelo tich. Awacho ni ya ka gik mabeyo nyo onge to Nyasacho dhi kelo. Muma wacho ne achalo gi nyarombo mogole yabila ka kia ni idwaro nego kendo ne ok ang'eyo ni ichano gik maricho kuom. Ing'eni rombo kogole yabila to chunye wendo no dhi kwath kare idwaro mundu negi. In be samoro wasigu segoli yabila te kia kendo kati wuotho kami wuotho no gik matimore manyiso ji ni ran nikech kia ni wasigu ogoli e yabila giteri kuma gine magidwaro. Inyuomo dhako ni sani to kinyo onge kelo machielo jumba deko onge kelo machielo ducha deko onge manu nyiso ni ya ogoli yabila ke kia kumi terie. To kawuono Nyasaye mafwenyo gik mopondo biro fwenyo gimora mora majasigo iko mondo tim. Ibiro rado gi jatelo mar jotelo. Biro rado gi fundi makanika gima no kethore fundi no biro loso sani en Yesu Kristo ja Nazareth. Muma wacho negi wacho ni ya wang'aduro yadhni kapodo ng'ich wanegi uru mondo nyinge olal nono. Nitiere gimoro minyalo timni kate kijana chiwi mundu chiew. Inyalo timni kate kijana ma ok inyal nyombo, ok inyal dak, ok inyal somo, ok inyal tiyo nikech idwaro mondo lal nyingi kinda nyuola kapod itin. Ng'adi chuth. Mae momiyo ok inyal dhi skul, kidhi skul to wirorni nikech ong'adi e dier anyuola ok dwar maendeleo ni. Idonje njage, idonje kong'o. Idonje gik mag ulevi makelo mergi nikech kia. Nikech negi bet piny magi wacho negi biro ng'adi e dier anyuola manyingi lal. Koro gik matimi go ok dwachi. Oketi mondo ng'adi ok e dier anyuola kapod itin. Nyingi lal. To kapok nyingi olal pok ong'adi. To ruoth ora kasani mondo awach ni duto nyalore e jok moyie. The Lord is our destiny changer. Ubro loko ngimani sani nikech teko ma Yesu Kristo nigo ng'eny. Muma wacho ekana lemoni ya Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto in e jang'ad bura makare kendo matemo chunyi ji gi parogi. We ane kaka uchulo ni jogi kuor nikech aseketo wachna e lweti. Wach modong' ma wadwaro mondo watim. Samoro seketi idwa ng'adi oko e dier anyuola mondo nyingi olal nono. Samoro wuoyi mane ji ogeno ni biro nyombo to ting'o ka ng'ato malo eka wuoyo ran. Ong'adi e dier anyuola. Muma wacho ni negi chano mondo wanege uru kendo wang'ade oko e dier anyuola mondo nyinge olal nono. Samoro chunyi wuondi ni kapodi chal kaka chal no to podi ni ng'ato ok in ng'ato. Jogo sesembi chalo nyarombo mogole yabila kitero kaminege to kia. To ma momiyo gik mineno timigi ijasi tina ichalo rombo. Makati gomi ni ya iwe dhika tidhi adhi nikech ukin mitim. Kodi kweri ni gimitimo ni ok ber tidhi adhi ikia nikech ogoli e yabila ka nyarombo makia ni dhi yang'e. To giwacho ni gidwaro mondo ging'adi nyingi oko, ging'adi kapod itin. Magitieki manyingi lal nono e dier anyuola. An chunya odendo Nyasaye manowara kanyako. An bende dinon ng'ada. Kech an mana ne pek. To nikech narado gi Yesu katin. Omiyo Yesu omiyo nyinga nyalo bet e dier anyuola nyaka kawuono. Koro muma wacho ni negi wacho ni gibiro tieki. Magi ng'adi ok e dier anyuola mondo nyingi olal nono. Kapok nyingi olal nono jali wacho ni nalamo Nyasaye. Jali kano fwenyo wachno nitie wach minyalo fwenyo kata kayalo kamati fwenyo. Nyaka wagogini moko nyingi gi olal e dier anyuola nikech luor momigi onge dichuo to onge nyathi to onge kardak to onge tich. Nyinge olal e dier anyuola. Wan gi rongeyo moko manosego sil. Wach ni maonge kang'ane onge geno rumo. Somo onge, pesa onge, mwandu onge, manyuolo chayo u.
to ke duogo mi luar kuom Nyasaye mayalo ni mi luar mondo ike muma ni luar bad Nyasaye mano wach malich manade ka ng'ato luar bad Nyasaye man gi teko kiyiena makawuoni luar bad Nyasaye man gi teko to awinje teko mar maler ni nyingi ok nobed ma onge dier anyuola kendo nyingi ok nolal nono kendo ok nong'adi kapod yot kech yie kuom teko mar nying Yesu Kristo ma Nazareth. Jale wachni kana lemo ni Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto in jang'ad bura makare maesa ma Nyasaye nyalo ng'ade bura makare kanyo en bura ma Nyasaye ng'ade gi wasigu mowiti oko maesa ma Nyasaye nyalo ng'ado ni bura makare ma Nyasaye duogi kama ne ok nyal duogi ma Nyasaye tim ono mane ok nyal timore mor gi Nyasacha manyo timo one piny Mombasa kama mamoro moselemo gi lala nyaka ne onge nyathi machwore no nyombo apako rabi growth be en go to Nyasacha lama manyalo duogo nyinge ng'ato e dier anyuola ma nyinge ok lal nono no miye ich ma Nyasaye oketo nyathi e iye tiende ni Nyasaye omiyo teko mar omiyo ja odo yudo teko magimako ich to kane gimako ich daktari owacho ni growth gi nyathi ok dhi koro tinga nyathi koro iyeno ne week no luori kech rem tinga nyathi to kochopo sama much kai to wabiro yangi to wagolo nyathi to waweyo growth kisechango to chako duoki e pala te chaki golo growth wacho ni nitiere Nyasaye manyalo duogo nyingi. The destiny changer is our God. Nyasaye ma plande ko wore sama nyu much kai osiep na manyarani kodhi hospital gimo kungo rad go ke go ocholore growth utugo gi Nyasaye growth ema daktari kuongo rodho go kon tia tim nango no chuno daktari mondo ng'ad iye mondo gol growth eka gol nyathi odichino chiel the same time Nyasaye mahono mane daktari wacho ni kuongo golo nyathi te iumo iye no to chango koko doka chini golo growth jal manyalo duogo nyinge dier anyuola jal manyalo temo joma dwano ng'adi mondo lal nono Nyasaye manyalo tieko paro mag wasigu kiyang'e tiyudo ka growth osewuok nyathi bende wuok no chuno dokta mondo gol growth mugolo nyathi dichiel mano Nyasaye ma ono manyalo duogo nyingi dier anyuola Nyasaye ma kada nyoge plan mondo ging'adi kapod tin nyaracha nying'ado kare oko kapod tin nikech noko nyalo nyuol to Nyasaye manyalo duogo ng'ato to ng'adi olo wasigo loso mondo ng'adi kare kapod tin mondo nyingi olal dier anyuola Nyasaye no duoge mobedo gi nying onyuolo nyathine growth owuok odhodho nyathine sani apako duong mar Nyasaye ang'o midwaro kuom Nyasaye mana nyoro achiel kuom member na ni tuo okegi matuoe kore la rame kodhi e pim onge tuo to rame motho komiye yath omuonyo kore lal koro gwonyore mama ni no gwonyo wiye mochodo yie wiye otieko gimo gwonyo bokia moyech law kogwonyore mogwonyo wenge ne gima koro konyal neno ler onge gima neno lokore muofu to jal mayalo jal makato se chani gik maricho kuomi jal makato se goli kanya rombo mitero karne kakya kumitere jal makana ge plan mondo gi goli nyingi okediera nyuola gi ng'adi kapodi tin mondo lal nono jal mayalo man gi teko kogochona kwana tuo ta kwani nyaka wa kodi lel pokaneni nie na biro dichiel koro 3 weeks atuo ta penye niki tuo jumba dek okinyal gocho mondo jiobi walamni ne momiyo aroma okanyal ta koni anto kabi aoro ni pastors ta gocho ne pastors to gidhi pastors ariyo manduke kage donje gedo kosiepna ni oknyal romo ne gi oro mang'ate mudhiro menegi gwonyore kako tada gwonyo yano gwony akiana wach ni nade ogwonyore maji wiyo chodo wango dino nikech gwonyo ogwonyore moyecho nanga oko nindi udho dhutino tulu diching tulu oko chiem nikech achien oloso plan ogole ka rombo ma
Edward dhi yang to kia kamitere. Ogole mo plan gik maricho mondo ngade dira nyuola. Jachin chiene to kia. Kodoko sita daktari kono ni mano mana allergy. Munya yedhe allergy biru maru. Inyani ni tejo chiene manyalo rwako uniform mar tuo to kan tuo. Jachini chano rwako uniform mar allergy. Wuono dakteche ni allergy. Mwanyo tonge lokrok. Sama teko Nyasaye no donjo gi joti Nyasaye. To gilamo ni mama ni. Lava kanta glory. Ribishinta glory master. Kiromo gi mama ni to gichako lamo. Gidonjo to gilemu. To teko Nyasaye mana kaka Yesu wacho ni teko te. Teko amalo ka Jehova to dwar kuom to timo onu. Mane gima ng'eyo an. Nyasaye okumedi. Kumedi gi gimora mora Nyasaye kende en mutiyo. En ok konye. En iluonge ni Nyasaye ma janyiego. Sama ne giketo lwetgi kuom mama ni to fuyo gore pinde jachien wacho ni an ndagi. Abiro mondo rite. Irito ng'ato gi gwonyruok mawang'o dinore mi yie wiyo pudhore. The pastors no miye chik. Nyaki wuogi. Irite yo mane tinegi. To kolwar piny to jachien cho wuodho lew dhako cha. Molwar piny. Kato keto dhako cha kalewe. Kuro kuwo wang'e momoro. To pastor makamaka dhoge kamato koni winjo. Akagi remo mani chere msalaba Kalvari. Remo mani kiteko kisemwonyo talo kumi mach maro maler. To sama no wachi ni kage remo to chako gonduru. To leo chodok. To jachien go uwi modh go riti mo wacho gige na mo kaw gige mo dhi. To gibe mama no kanyo ka jachien go se go riti. Wini na tek. Kagi se go riti gibe kanyo konindo. To kapa choduogo to kuchio to penye ni ngane dinge kamano to wati pastor achango yani a simple as such gimose chamo ngato 3 weeks madende koro galagala olokore ngech to Nyasaye chango within no minutes to Nyasaye changi muma wacho adwaro mondo walem kodi koro na neno Nyasaye gi wanga madha kono gona simu kona ni winjo aworo Nyasaye akelo chirede na mondo rome gi Nyasachwani anyise ni winjo an mejo mabiro tema Nyasachani magi kaw gik magi dwaro to gidhigo to gi Nyasacha ba woro gi sana siku kuom Nyasaye ber ondiki ni ne gichano gik maricho ang'oma gichano ni ibiro pudh kaka nyo pudh mar osiepnacha ibiro pudh kaka nyo gol nyaka nyo gol growth gi nyathi ibiro duogni ngimani ibiro duogni kweni ibiro duogni happy ibiro duogni mwanduni awacho ni niya gik ma jachien no mai iduogo sani kum teko mar nying Yesu Kristo kum teko mar msalaba Kalvari kum teko mar remo manochwer iduogo gi sani walemo wagoero kamano wuoro maler chunya osedendi opaki opuoyi kendo dhiali sakoro romo kata gi loso plan in gi teko kono gi paro mondo gi ng'adwa ka sapoko romo in gi teko kono gi golo wakorombe miteru kariengo ka wakia in gi teko duogwa iri Nyasaye diri jo chiende kol teko mag mudho jin gi Illuminati chunje ka chunje mag jomotho chunje ka chunje mag teko mag pinyruodh mudho kum remo manochwere msalaba Kalvari kum teko mar nying Yesu Kristo ma Nazareth wawoyo loch ni sani yonge kar dak yonge kamimako yonge teko nying Yesu Kristo loyi erokamano ruoth kum timo haleluya nyingi musiko mondo yud duong igwedh student gi joma tie igwedh one student compound ni igwedh na kanisa mar hope for good in Christ e piny ngima Nyasaye maduong iwarji pongro maler timne gi oni meri timo oni mola misetimo ipongi gi teko mar maler yit jo yale piny ngima pastors e piny ngima judole piny ngima pate piny ngima Nyasaye jomowar ipongro maler mi gi teko ichang jogi ikel gik ma onge mondo bedie wasemi nyingi duong sani nikech isewinja ruoth nyingi musiko yudu duong remo manochwere msalaba Kalvari amen shalom waradi kodi Yesu Nyasaye an bishop Nereah mar Karachunyo ka uma school kandiege
an jal ma Yesu Kristo nawaro, an nyara sembo kanyikela modak ndhiwa rangi school, an nyar jaduong' manosenindo Rufus Agola Boy. Awoke kanisa mar Hope for Good in Christ. Waruaki kanisa ni wate kidwaro waradi usiepna manyo gocho na nini kindu aruaki kanisa wa Makandiege donji Nyasaye mundu gwedhi usiepna mano gocho na monda yao kanisa Mlolongo manya monda waradi monda wayao kanisa namba na 0720 40 3913 nono abiri ariyo nono ang'wen nono adeko chiko achiel adek. Nyasaye gwedhi kawarado kuom rembe Yesu Kristo ma Nazareth. Amen.